Jawinjo kendo janeno mar Ramogi TV en thuolo machielo majaber mwayudo mar kelo ni weche manyien makagi kacha. To kapok wadhi e thund weche kata kapok wadhi weche adimba, wawinjane mago mwamiyo pek. Ng'eto mar bura jonek mag Willy Kimani kod jomoko ariyo ochor nyime nyaka tarik 3 dwe mar 2 higa manyien. Jatend migao mar pur Mithika Linturi obago romo kod gavanas ewi chal mar pur e pacho ka. By connecting the Kenyan coast Middle East, the travel time is effectively reduced, thereby making Kenya one of the most attractive destinations for the Middle East. Piny Kenya orwako ndege mokwongo mawuok Mombasa achiel kachiel nyaka e piny Dubai. In gi thuolo mar oro note machuok e namba mar ote machuok ma en 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki onyiso Inspector General mar obila Jafeth Koome mondo los aput marango bero ngima mar obila. Maeri noyango e nyasi mar 10 mar obila mosewito ngimagi e sach tich e kar tiegruok mar obila ma Utawala. Kindiki nomiyo Koome ndalo 30 mar chuogo aguch konyo anyuola mag obila kapo ni gibiro wito ngimagi e yor tich. Kamano bende nosingo ni piny owacho biro dhi nyime gi rakore gi jonjore makelo fwere e pacho ka. Nyasino maigani ma bende osebed kitimo higa ka higa noparo obila 57 manowito ngimagi higani e yor tich. And the Kenya Prison Service, who paid the ultimate sacrifice with the most precious thing they had, their lives, so that those of us remaining and who are alive can know peace away from criminals and live in freedom. Because of them, we are better off as a nation, stronger as a country, and safer as a people. Na sisi wale tumeachwa hatuna woga. Tuko tayari kufa tukilinda nchi yetu. Musitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa ni kusema shika polisi, shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi. Ni kule nje tu kusema shika fulani. Shika fulani, shika polisi huyu. The other day they said they arrest 12 police officers. Tukaambia tushike wengine, sijui walifanya nini Mombasa Road. Officers ambao walikuwa kwa hatari wanatupiwa mishare. Sasa njameni, officer ako kasi yake ya kusindikisha pesa za benki kuu. Amepata barabara imefungwa, ameanza kutupiwa mishale, ako na bunduki. Njameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo? Doho ochoro mbele ng'eto mar bucho bila de kod japiny moro achiel mitudo kod nek mar okil Willy Kimani, jal manochung'ne bura Josephat Mwenda to kod jariem nyamburko manoting'e Joseph Mwiruri. Ng'eto nochor nyaka tarik 3 dwe mar 2 higa manyien ka apisa mag obila Fredrick Olele Liman, Stephen Cheburet Morogo, Sylvia Wanjiku Wanjohi to kod jal mane miyogi maling'ling Peter Ngugi Kamau ne oyudi gi keth mar nego ji 3. Mosenindo Mwendwa nomako bura ne obila Liman, gino mabende do oyango ni ema nomiyo obila no ne dwaro nege. Obila moko 2, Stephen Cheburet kod Sylvia Wanjohi, bende do noyudo gi keth mar konyo Liman mako, geng'one kendo nego gi wito ringre ji 3 manothogo. Nonro matut manotim e simbe obila 2 go Fredrick Olele Liman to kod Stephen Cheburet Morogo keto gi kuonde duto mane mosenindo okale kapod gi ngima chieng' tarik 23 dwe mar 6 higa 2016 nyaka kama nokwanyie ringre gi jumbe 2 tok kanonegi mogik. On the 3rd of February, I'll also say something about that vehicle. So I wish everybody a very good time, holiday time. For those who celebrate Christmas, happy Christmas. And for the rest of you, happy New Year, prosperous New Year. Both stands adjourned.
Jatend piny Kenya William Ruto osingo mar bero ngima jo Kenya modak e pinje maoko. Ruto wacho ni migawo manyien molosi mar ng'iyo ngima jogo modak e pinje maoko bende dhi konyo e gero uchumi mathurka. Magi nowacho e kinde manotimo limbe mare e boma ma Washington DC, kama noromo gi jo Kenya modak kono. Nomedo ni kama notimore to dhi konyo e kelo dongruok bende e piny Kenya. I came here today and I realized that I actually had the whole continent cheering for me. And I don't take that for granted. Thank you so much. Thank you so much for cheering for me. Thank you so much for putting us on the map. And thank you so much for all the support that you have given us. On terms of passports, we're working on a system whereby we'll have a roving biometric machine that will be able to go around the country so you can come do your biometrics and get your documents. We're also working on a system whereby we will get offices to be dealing with issues of visas and IDs and others. We're also working on an issue in the American spirit that if you want your passport, regular speed of 2 weeks, you pay the normal fee. If you want it in 1 week, you can pay $500. If you want it in 4 hours, you pay $2,000, so that to pay for the charges of getting the services, for you to be able to get the service you need when you need it. Diaspora cannot just be viewed in terms of remittance. Diaspora is a whole body of Kenyans that require services. They are our best ambassadors. They have done us proud. They participate in the development of our country, and they deserve the best from our government. Jagoro mongirore weche mag arita e kuonde twech Mary Mudhoni ogolo chik mar timo nonro mar buche motenore gi mine to gi nyithindo manie kuonde twech ma pachoka. Kanolose ka twech ma Embu, Mudhoni nowacho ni gitiyo kanyakla gi bad migawo mar doho e neno ni giduoko piny kwan mar jotwech, kendo jogo moyudi gi keth matindo tindo ibiro yal oko mar rumand. Olero ni chiegni nyithindo 250 otwe gi mine gi ute mag twech ma pachoka, kaka twech ma Embu nigi nyithindo 11. Bende wacho ni nyithindo modongo e kuonde twech gi minegi biro yuda kwede kowuok kuom oganda, ka owacho ni nyithindogi nigi ratiro madongo e alwora mabor gi ute mag twech. We have been working very closely with the judiciary, and we have pleaded that some of the cases are fast-tracked. We don't keep mothers who have children in remand for years on end, since that is going to be detrimental to that young child. Already 4 days ago, we have a child who was born here in Embu prisons, and I'm just imagining how that is going to go for the next 4 years in case that mother is detained for that long. However, we are not saying that those offenders are released. What we are saying is the processes and procedures, the law must be followed for anybody who is going to be released out there. Jatend migawo mar weche wuoth Kipchumba Murkomen onyiso luoro mare kaluwore gi masiche mag apaya mamedore kaluwore gi geche ma ok opuodhi maringe apaya, ahinya to e kindegi mag nyasi mag sikuku. Osiemo wang' jo ohala moko ni keto joriembo gi tich kuom thuolo malach mamiyogi olo ma bang'e to kelo masichego. E wi mano, Murkomen olero ni chenrogi dhi nyime mar keto gach okolo mabiro ting'o jowuoth mohewo 800 nyaka e kauntis ma Imbo ma Kenya, kendo medo geche matero jowuoth e kaunti ma Mombasa kaka yorno mar duoko chien kwan jowuoth gi masira e apaya. We want to encourage the business owners to hire more drivers and give our young people more work instead of overworking those who are already in place, and when they are fatigued, now they cause accidents in our roads. If a driver is drunk, why do you have to board that motor vehicle, matatu?
let's be able to tell the driver, I'm not boarding this vehicle because you are drunk. So citizens can help us achieve more enforcement if we take consideration, wear your safety belt, do the right things, and it will mitigate the number of accidents that we have on our road. Joriembo e wuodhe maboyo okwayo tend piny Kenya mondo mi one ni dhungruok mar geche e tong' mar piny Kenya gi Uganda odwok chien. Kaluwore gi joriembogo, dhungruok ma kamano osethiro chenro mathoth e dhowath ma Mombasa kotenore gi seche mang'eny mag chwalo osike kowuok pacho ka nyaka e pinje libamba ma Uganda, Rwanda to gi Congo. Gidwaro ni tend piny Kenya mondo tim nonro mar joriembo gi ting' margi e gero uchumi ma pacho ka giwacho ni joriembo mathoth tiyo mak mana ni ok gigol osuru. Saizi unasikia kufanya kazi like in Tanzania, it's very hard for if you are a foreigner. Na in Uganda, the same thing. Na batia in Kenya na immigration kama wamelala. Nobody's dealing with them. Wanakuja, they do whatever they want in Kenya. Na wanafanya kazi na they're just okay. Jamu ni mrefu na huwa isongi. At least Maraba hata kama ni mrefu inasonga. Busia huwa isongi, unaweza ingia pale saa 2 asubuhi utavuka kesho yake asubuhi. Truck drivers wengi wanalipwa nyuma ya matrela. So kulipwa nyuma ya trailer ni ile ya kwamba hawako through ile system ambaye ni electronic system ya serikali ya kulipia watu. Kwa hivyo ushuru inapotelea kule. And then mambo ya jam. Tumekuwa tukiongea mambo ya jam miaka mingi. But this time tunaomba kidogo mambo ya jam yaweze kushughulikiwa. Kweth mar rowere mawuok Kisumu Youth Association koro wuok tung' mos wuogi moko kuom jotelo e piny Kaluo ma koro wuok oko mar tiyo gi nying ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kendo nywande ganyuolane e weche ma ok ochomo yo e kuonde mag chokruoge. Rowere go eko onywak ne moko kuom jotelo mane oyier Kaluo kendo kwayo gi mondo giwuog oko kendo giked ne Raila Odinga kaka ne gichiko e kinde mane gidwaro ombulu. E twak margi gi Ramogi TV gisiemo jotelo go ka ginyiso gi ni giwek berore ka giduo nying Raila kata nying jomoko bende. Wan kaka yudhe ma Kisumu County wakwero wach jotelo moko masane wuok ni manyo pesa gi nying Raila. Raila osetimo gik mang'eny e piny ka, omiyo nyaka oyud luor makende. Kuom mano wakwero jogo mamanyo tich gi nying jakom Raila Amolo Odinga ni gidhi gimany karatas mondo gimany godo tich. Raila ok en karatas mitiyo godo. Joluo manyocho yier, leader osomo nyocho wayiero. Nyuwato nudhi konyo Raila go lweny malo. Sanu ling thi, onge kata ng'a wuoyo. Onge kata ng'a osewuok oko maduokre gi ng'awa, godoyo wede. Uling urito ni Raila wuog US kuma nyocho dhiacha, uduogo dokre kode. Nyu neno kama Maida makuru wuok oko maka defend ang'owa, defend family mare. To jotelo mano yier machamo msara gi nying Raila Odinga to ling thi, onge mawuoyo kata chiel. Gik moko matindo tinde magilari county ma Kisumu ka. Wakwayo ni uguru woko mondo condemn gima dhi mbele. Bende jaluo wacho ni dala thuon gweno kogi ariyo. Raila Amolo Odinga pod ngima kendo Raila pod neno. Omiyo akwayo jogo mawuotho ka dang'ni e kor gweng' kodoyo wedegi ni kamanyo pesa madigicham. Ok gimeny ne luo, gimenyo ne gin giwegi. Ok gimeny ne luo. Oganda luo onge mano se wacho ne gin gidenyo gi we Raila. Kimanyo giri gi famili ni we kawo nying jakom Raila Amolo Odinga itugo godo. Anakwayo oganda luo ma ketho nying Raila modhi manyo mogo karuto ni dhi many mogo go tas kati chak wuoth gi famili ni gi nying famili ni dhi many go mogo. Nying Raila weuru ketho. Raila osemiyo kwe obede Kenya ka joluo ni gi riwruok moro makende manyaka nene motamo oganda mamoko go. Pile joluo ni e riwruok achiel. Koro sani ka Ruto nyoka otelo to ng'ato kar mondo chom Ruto tir to wuogi nying Raila mar mondo miyo kel pogruok e oganda luo. Achich mitudo gi kuo mar geche ochwal e nyim doho ma kaunti ma Mombasa kuom keth mar kuo e yor miriambo nouso geche e sub kaunti ma Kisauni.
Bende Sylvester Kioko Nzioka ne ochwale nyim jang'ad bura Yusuf Shikanda kama wachore ni nowuondo Mohamed Salim no usone nyamburko kido mar Toyota Land Cruiser ka TX kod Range Rover Sport maromo siling milion 3.6. Kata kamano Nzioka notamore kethogo kendo wuok gi bod mar siling milion 2 kata rambud mar siling milion 1. Chukdar moro negi okinyi makawuono gi jokuoe ma ok ong'ere mane omonjo kendo kwele kanisa mong'ere kaka Dorcas City Redeemed Gospel e gweng' ma Nguluni e kaunti ma Machakos. Jokuoe go okwalo gige mitiyo godo e wer e kanisa no kama oting'o kamera 2, speaker 2 kod microphone. Obila ma Matungulu timo nonro e wi wachno kendo ringre jaritno osetere kar kano ringre mar Ratchud e kaunti no. Nilipigiwa simu some minute 5 kama 4:45, nikaambiwa huko kanisani kumevunjwa, na ndio tukakuja tukaangalia, tukakuta walivunja dirisha, walivunja ofisi yangu, wakaingia ndani, na kule kwa ofisi wamechukua cameras 2 na simu 2 za iPhone. Kunakuwa na walinzi 2 hapa kwetu. Mmoja akawa alikuwa amefungwa na kamba, ndio mwenye alinipigia simu, lakini sasa akawa wamesema huyu mwingine wanamtafuta wamuone. So wakati tumekuja na polisi asubuhi tukatafuta tu kumuona. Baadaye kidogo tukaitwa na msichana, akatuambia kuna mtu amelala pale ng'ambo ya barabara. Wakati tumeenda pale tukakuta ni yeye, akiwa aliuawa ng'ambo ile ya barabara ya nje ya compound. Vile tumekuja hapa, makao alikuwa ameumizwa pande ya kichwa, na si kama majirani hatujafurahia, hata wale watu wote wameshuhudia hapa hatujafurahia. Sio kitendo ya kufurahisha. Ndio nauliza mara tena, askari wetu polisi waongeze juhudi katika kazi yao ya kupatrol ndiposa waweze kulinda wananchi. Ningependekeza security sana kwa hii msimu ya sikukuu, kuna kuanga na hofu kama hizi za kuuawa. So security waangalie kila kitu ambacho kinaenda sawa sawa. Nen mor mar kelo ni weche manyien na maka gi kacha odhiambo makawuono ka ruoth oriti an bendo rita wachako rom kendo kiny weche manyien mag migago saa 7. Ani luonga ni Milton Ochieng' Awuor, bende pani koromo saa 1 gi saa 3 wabro kelo ni weche mamoko manyien e Ramogi TV. Oriti masani.